Gikone to Simon Odhiambo Dundo ma en japuonjre manche nochopo e skund secondary ma St Mary's Yala e kachungwar magem kendo duoki pacho ni mar noonge uniform kod omenda mag somo oyudo sir kendo chopo e skundno bang' jatend od fwambo mar Ramogi TV J Bonyo kod osiepene rese. Jofwambo Steve Biko nowuotho gi japuonjreno chakre dalagi ma Got Matar nyaka e skul ma St Mary's Yala kendo losonwa ripot makama. Bang' Simon Odhiambo, japuonjre manotimo penj mar grade mar 9 kendo yudo points 64 e skul sekondar ma Dundo ma Got Matar, chopo e skund yawuowi ma St Mary's Yala gi lwete lilo kendo riembe mar dok pacho. Bira makata gimoro achiel. Onge gimoro amoro, onge fees, onge pesa. Onyisowa ni wuon gi en a mental case. Min gi en mana mama maluoko ne ji e kor gwe kata puro ne ji. Koro nyathini en nyathi mariek seriously, no yudo 64 points. Ramogi TV no kawo thuolo mar lime dalagi ma yudo Got Matar kendo ma e chal mar dalagi. Kalure gi min mare, okenge mane gisegoyo mar manyo kony norem nyuolo lemo kendo japuonjre no nodiwo pacho koparo ni lek mare didek nimo. Yo manyo achandorago mang'eny kawuotho na chako kod elimu. Afilo form batero usigu onge gima nayudo. Adonjo kendo mar Equity afilo batero form onge gima nayudo. Aya head teacher ndiko na barua oterago ka Mr. Molo Nyamonye. Afilo form no to kochopo samogik onge gima nayudo. Kata kamano, bang' Ramogi TV wuok apiaya kendo lando kit rem mane okwako chuny Beatrice kod nyathine ma Simon, anyuola no koro nyalo buonjo bang' yudo sir kendo chwalo nyathino e skul maonge rem moro amora. Jatelo mar Ramogi iluongo ni J Bonyo, agone erokamano maduong' kabisa kendo amor sechegi ka koro sani nyathi odonjo ni e klas ma koro sechegi odhi donjo e klas kendo amor ni Ramogi aduoko negi erokamano gima gitimo na ni chieng' moro gimaki e bad nyathi moro kendo amor aduoko erokamano maduong' kabisa ni jopiny. Aparo ni ne en lit kabisa to aneno kamor. Amor ahinya kuom chopo wuodhni kendo I congratulate kendo appreciate Joramogi including J Bonyo mosebedo katiyo kode kowaka smeke e konya chopo e wuodhni. Sani amor ahinya niwach ko sani asedonjo e skul kendo abada somo kaka jowetena bedwa somo kaka sani. Bang' dusore gi uniform mag skul ma St Mary's Yala, japuonjre no onyiso geno mare mar chopo lek mare mar bedo laktar kopuoyo kang' mane jatend Ramogi TV J Bonyo kod osiepene okawo mar rese e kinde mane gidiwo kendo yoregi nodinore. Ngima mbele adwa nabed daktari to asingo na abende adwa wakad kaka jowetena beda tiyo go matek kar kae. E kinde no, japuonj maduong' ma Got Matar, Kemal Fida, noywago chan mokwako familia mar Simon kokwayo jo Samaria mang'won mowuok mar konye mondo kik bole piny. The boy has scored exceeding in most of the learning areas, and at the end the boy was called Noluonge Yala. Koluonge Yala, St. Mary's, the family is living under poverty. Ma could not support him going to Yala. Magi biro kinde modiochieng' manyoro, jatend piny William Ruto nogolo chik mager mondo jopuonjre duto mane otimo penj mar grade mar 9 odonje e grade mar 10 ma ok gidewo bedo gi uniform kata omenda mag school fees odiochieng' ma kawuono ma ok olewo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jopuonjre